ambayo pesa yetu imekoma huko, tunataka tulipe pesa yetu or sukari tubewa, sababu tunaona sukari kiwanda inasaga. Moko kuom johala mag sukari manatimo ohala kod kambi rego niang' mar Sony dwaro ni mondo piny owacho duoknegi omenda maromo milioni 312. Wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation, itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Jod bura ikwayo mar neno ni giketo omenda moromo e sekta mar somo mondo mikikel rochruok ne jopuonjre. Vijana wengi hawajichukua IDs ama wengi wamepoteza. Sasa leo tuko hapa tunawahimiza wakuja wachukue IDs ili waweze kuregister na SHA na services zingine za serikali. Rowere ojiw mondo miondikre mar yudo pande kaka achiel kuom yore mag konyogi e yudo chenro mag piny owacho e yo mayot. Machiegni e weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Higa achiel tok muoch mar tuo mar guonyo mar mpox e pacho ka, migawo mar thieth pod medo jiwo oganda mondo mi oket okenge makare manyalo konyo e geng'o tuono. Jatend migawo mar thieth Eden Duale wacho ni kwan duto mar jogo moseyudi gi tuono e pacho ka oseromo 314, ka ji duto moserwak e ute mag thieth gin 33, to ji 54 yudo thieth margi pacho. Ji maromo 222 osechango ka ji 5 to osewito ngimagi kaluwore gi tuono. Counties 22 ma pacho ka osefwenye ranyisi mag tuo mar mpox, kamano ma Mombasa otelo gi kwan mar ji 146, Busia 63, Nakuru 21, Nairobi nigi ji 17, eka gwenge ma Kaluo, Migori emoseyudie ng'at achiel mana kaka kaunti ma Kisii. Riwruok mar Nurses kod Nyamreche pacho ka obwogo mar biro bago ng'anyo margi chakre tarik 8 mar dwe mar 8 kaluwore gi gima giwacho ni singo mathoth mapok piny owacho kete tim kaachiel gi lwasi marach mar tich. Kane giloso kod ute fwambo, giyango ni piny owacho osetamore kete tim ogirimiti mane gikete kogno higa 2017 gi piny owacho gi riwruoge mag governors. Riwruogno wacho ni piny owacho oserem miyo nurses moko obok mag tich, kata obedo ni owinjore gibed ni giseyudo. Ka bende 10 counties ma pacho ka bende oserem keto e tim meto mar osachgi. Kenya National Union of Nurses entered into a return to work agreement with both levels of government, that's the national government, the counties, which has not been honored up to date. Nurses have been patient enough, and if we take an industrial action, the government stands to be blamed. There is an SRC circular that increased salaries for the public workers. Counties have never honored that SRC circular. We have our UHC boys who are employed during the corona issue. So far, they have not been put on permanent and pensionable. And if you look at the national government, we believe that money has been cascaded down to the counties. Wan kaka riwruok mar nurses miluongo ni Nurses Union gi teko momiya gi General Secretary wadi clear kawuono ni chieng' tarik 8 wadhi chako mgomo kamano. Wakwayo jopiny nakie chieng'no ka in gi jaherani moro matuo kuom ame marach, wago mos, ok wabir bedo osiptal, waonge chieng', wadhi gomo, wadhi ng'anyo, kendo wadhi launch ng'anyo wano e yo mamalo, e ngadho mamalo ahinya, e standard mamalo Nairobi kucho. Mak mana ka sirkal mamalo, sirkal mapiny ka mag ugatusi obedo piny moneno ni gik mwawachogo gin gik mwasewacho kod gi higni gikete tim mondo kik wadhi e mgomo. Matin ne seche 24 tok josiasa maketo sirikal tesre wacho ni nitie sukari moko moingo tan 25,000
Mano kele pachoka kowuok e pinje maoko e yor apanda kendo mano ma ok ochopo rang'iny mowinjore. Duol marango rang'iny mar mwandu kod chiemo e pachoka KEBS koro chiwo duoko margi. E ote margi ne ote mag fwambo, KEBS olero ni giseneno ote maliekore ni nitie sukari e pachoka ma ok ochopo rang'iny ma chik opuodho. Kata kamano gikwedo ote ma kamano kaka mag miriambo kendo chiwo ler ni sukari duto mirego e pachoka kod mago miomo kowuok e pinje maoko itimonegi nonro matut mar fwenyo ka owinjore gichopi e rang'iny minyalo ti godo oganda. Sirikand kaunti ma Homa Bay osidho mbui mar rowere ma gibiro golo e pachgi ewi kaka gidwa ni sirikande ma kaunti oti ne jopiny. Maeri motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibiro bagi e kaunti no e kind tarik 12 nyaka 15 ma dweni. Mbui no ero ma otisi ni Ugatuzi Wall bende biro miyo rowere thuolo mar oro pachgi ewi kaka gidwa ni mondo 10 counties oti ne jopiny ka gin bende giyudo thuolo mar neno ni pachgi oti e sirikande ma counties. Mbui no bende ni koda kweth mabiro bedo kod choko mar paro mar rowere ma bende giketo e mbui no kendo chwalo ne duol mar Governor COG mabiro nonogi kendo neno ni 10 counties oketo e tim pach rowere go. Governor Gladys Wanga ma Homa Bay ne otelo ne chenro ma sidho ayanga mbui no ka gimakore gi riwruok ma Shofco. Jaod bura ma Kuria East Kitayama Maisori okwayo jood bura wetene kotelnegi kod jood bura manie kamati ma somo e od bura mondo jone ni giketo omenda moromo sekta ma somo. Kanolose skund secondary ma Taragai, jaod bura no opwoyo jatend migao mar omenda John Mbadi kuom wuok oko kendo lero matut ne oganda chandruoge mosebedo komako sekta ma somo e pachoka. Kitayama olero ni gima ber ka ok en gima ber ka od bura mamalo biro medo omenda ma ok oromo somo ka gidwaro ni mondo med omenda moromo somo maonge chudo e pachoka. Sehemu ambayo inafaa kusemwa bunge la taifa, kamati ya elimu, kwamba sisi tuongeze pesa, yani wabunge tuongeze pesa kwa ajili ya capitation, itoke kwenye ile iko sasa hivi 15 ifike ile ambayo inatakikana kisheria iwe 22 kwa kila mwanafunzi. Na kwa kusema pale hivyo alisaidia nchi na alisaidia Mheshimiwa Rais, because ni vizuri kuwa na viongozi sana sana mawaziri ambao wanasema ukweli, sio wale wanamhadaa rais alafu baadaye kunakuwa na madeni kwenye mashule, kwa sababu pesa hiyo isipofika then kunakuwa na debts nyingi, madeni mengi kwenye mashule. Walimu wanakosa kukaa shule, wanatoroka shule kwa sababu wanadaiwa na wadeni wao. Kwa hivyo Mheshimiwa John Mbadi, endelea kusema ukweli, endelea kusaidia Mheshimiwa William Samoei Ruto kusema ukweli. Na ningependa nitoe pia usia kwamba waziri wote katika serikali hii, angalia ukweli ni nini, sema, pana ogopa. Kwa sababu ukiogopa kusema, utajificha nyuma ya uongo, baadaye utamwangusha Mheshimiwa Rais. Tutakapokuwa tunaenda pale mbele, watu watasema yeye hakufanya. Moko kuom johala mag sukari mane timo ohala kod kambi mar rego sukari Masoni dwaro mondo mi piny owacho duoknegi omenda maromo milion 312 mane gichulo kambino kane kambino pok oket e lwet ji giwegi e yor kodesa, to ne ok omigi sukari kata nomigi sukari morem. Jafwambo maro e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Keto kambi Mason lwet ji giwegi yono mar kodesa manoto yudo chimaro Mario mokalo ne obiro kod ber kaachiel kod rach ne mokom jokanyo sekta mar Niang'. Deso mar kambini bende ne obiro apoya ne mokom jokanyo e sekta mar Niang'. Ka opogore kod gope mag jopur Niang' malo milion 300 ma bende nyaka sani koro gibandho piny owacho. Bende nitie johand sukari mane omiyo kambi Masoni omenda ka girito sukari ka kambini koro ni pogo lwet ji giwegi ma bende nyaka sani koro bandho sukari kata omenda margi. Na wale iko bale anasema hatukujui, na wale iko bale ni mfanya kazi yetu ya zamani, tunakujua, lakini sisi hatuna uwezo. Wale watu wazuri wote hatutetea haki yetu iko hapa na sukari yetu iko hapa, naomba tubate haki yetu. Yangu ni zaidi ya milioni 6. Kwa hivyo tunataka sukari yetu tubate. Sawa, mimi nimenunua gunia 500. Gunia 500 kesho kuja chukua lori 2. Baka leo sina mali. Berine gichiwo omenda gi mar waro sukari kane kambini Masoni pok noketi e lwet ji giwegi osemiyo gi pek. Kata omenda maro milion 312 mane gimiyo kambino Masoni kane girito sukari mabende nyaka sani koro pok giyudo. Lipa sukari
tukagodesha gari ya kubeba, ananijibu soni ya jana hakuna, ni soni ya leo. Kwa hiyo hatuna kitu yenu. Na sukari yetu bado hatujui. Sisi tumanunua, hatuna kitu ambayo tunalipa, iendane kwa serikali. Na mali yetu iko hapa, sukari yetu iko hapa, risiti iko nayo, hata ile balance yetu iko hapa. Mimi mwenyewe naongea Muhammad Hashi iko gunia 900 hapa kwangu. Abdul Haman Hussein Banachel kum Joan Sukari wachna gisebedo kagidhi kambi masoni tuten kambi ni masani osekonogi negin oginyal donjore e chudo margi kachudo ni onego tim kod piny owacho mamalo. Tulikuwa tunaingoja tu 1-2 mwezi moja, mwezi mbili, mwezi wa tatu, kesho mwezi wa 9, nafikiri kesho mwezi wa 8. Kwa hivyo tunalilia serikali yetu, sisi wafanyabiashara ambaye tunateseka, ambao tuna watoto ambao wako university, ambao pesa yetu imekoma huko, tunataka tulipe pesa yetu or sukari tubewa, sababu tunaona sukari kiwanda inasaga. Moko mjwalagi mag sukari wacho nini agikao ola mondeka gitimgo halama sukari kabende nyaka sani koribando gi mokalo. Kao pesa na makete kambi 11,400,000 to bang 1 week to ungiswa ni factory olor. Koro kanwa duoge meeting gi new management to ngiswa ni kagirego to gibro miyo 30%. Koro nyaka chakre dwe mar 5 nyaka sani onge gima osamewa factory to tiyo. Koro wakwayo ni kichwan gi loans kendo bank koro sagi kama koro giseketwa CRB. Koro wakwayo serikal mondo yie konywa mondo chulwa pesa wani. Joala gi wani gisetemo wuotho ofise mopogore kagi manyo mendane. Kata kamano onge duoko malong'o magiseyudo kagombo margi eni mondo koro piny owacho koro konygi mondo giyud sukari kata omenda mane gichiwo ni soni. Nataka au tuende kwa sheria ya Kenya, so Kenya iko sheria, tuende koti mahakamani. Kwa hivyo tunataka jawabu kamili kutoka serikali yetu. Karamaja tatije mar kambi mar Soni Jen Pamela towacho ni ywak mar johala gi mag sukari iloso kod piny owacho malo ka okalo kuom kamiti moyiedhi mong'ere kaka Transition Committee. Pamela wacho ni chudo mag johala gi gin achiel kuom gigo eko magisebedo ka giwacho wachne e kamiti mar Transition Committee kabende en teko dede ne piny owacho dhi winjo ywak margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rawere mapacho ka koro jiw mondo mi ondikre mar yudo opande kaka achiel kuom yore mabiro konyogi yudo chenro mag piny owacho e yo mayot. Kolose e kinde mane gichiwo tiegruok ne jodak e kach ng'ut bura ma Kimilili, maneja mar Huduma Center Bade ma Bungoma Gabriel Ekero owacho ni thoth rowere ok osebedo ka yudo chenro kaka mag thieth kokadho e okumba manyien mar SHA kaluwore ni gionge opande. Chandruok maduong' ma jodak go wacho ni thiro yuto margi mar opande en ni giyudo kinde matek mar chopo e boma ma Bungoma kaluwore gi chal mar ochumi. Kar kamano gipuoyo okang' matiegogi kokadho e chenro mar huduma mashinani. IDs ama wengi wamepoteza. Sasa leo tuko hapa tunawahimiza wakuja wachukue IDs ili waweze kuregister na SHA na services zingine za serikali ambazo zinahitaji mtu kukuwa na kitambulisho ili aweze kuhudumiwa. Tumepata wananchi wengi sana, especially wale wa birth certificates na wale wa IDs. Na wale vijana ambao tumewaserve hapa ni close to around 560. Tumepata birth certificate hapa kwa haraka. Kama mimi ni vile nimefika tu nikaambiwa tu niulete notification haraka tu, nishashughulikiwa, ninarudi kwa kazi yangu. Mimi huwa nafanya mfanyabiashara hapa Kimilili. Nimefurahi sana, sikuwa na muda ya kunipeleka Bungoma ati nitafute birth certificate, pia sikuwa na nauli ya kunipeleka, lakini kwa sababu mheshimiwa ametuletea hapa Huduma Center mashinani, nasema ni asante sana mheshimiwa. Mimi nilikuwa na watoto wawili, hawakuwa na birth certificate. Kuenda Bungoma imekuwa mbali, lakini vile wametuletea hapa imekuwa rahisi sana. Joloch mag Driftwood 7 sa KCB RFC onyiso geno ni gibiro dhi nyime gi nyiso kitugo maber e sechegi ma gidhi e tielo mar Prince Law Sevens machakore Nakuru kiny.
Jobengi ma KCB go itayo gi kocha Dennis Mwanja noyudo loch mar point 15-14 kane gilo Strathmore Leus e tielo mar Driftwood mane obagi e kaunti ma Mombasa. Bang' Driftwood Sevens, KCB FC ema otelo gi point 22 ka thuolo mar ariyo maki gi tim mar Strathmore Leus mane gi point 19. Kabras Sugar ni e thuolo mar adek ka Nakuru RFC Menengai Oilers ni e thuolo mar 4 eka kod 5 kaluore. Sevens because I was taking a rest coming off the World Cup qualifiers. Then I had to transition from the 15th side to the 7th side, which I believe I have taken enough time training with the boys. And the boys won the Driftwood Sevens. That's a challenge for me. I have to take heading towards Prince Lou. We have to raise the notch higher. Looking forward to this tournament. It's been a long time. I was looking back and I saw it was, I think it's going to the 8th year since we last won the Prince Lou Sevens. We've been falling short over the years, but this year when we won the Driftwood Sevens, we also believe we broke the jinx that had held us back because it's been a long time since we won Driftwood as well. Erokamano kuom thuolo mari emokelo e giko mar Ka gi Kacha. Koro mosa achiel ibro kelni weche manyien mag ang'ich welo, ka sa 3 ibro kelni weche manyien mag oimore, to kawuono jalendo mari Otieno en Auma Nyakisumu. Koro rit mondi ne Auma, oriti masani.